Riwruoge ma kedo ne ratich oganda kadho wadh chumbi obuogo tiyo gi chik momi jopiny mar dhiyo Gilbert Masengeli madono yudo kod ketho mar buono chike mage. E romo kod jofwambo e boma ma Mombasa giwacho ni tim ma Masengeli otimo ok ber kod ng'ama omako apis kaka mare ka giwacho ni nyiso kido marach mar chayo chike ma pacho ka. Jatatije mar Haki Afrika Yusuf Abubakar dwaro mondo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okaw ting' kendo ne ni Masengeli ochwal e od ang'ech e ndalo 7. Gimedo jiwo doho mondo chung' motegno e chwalo tijegi kik wach ma kamano buogi e chung' kod chike ma pacho ka. Moja ibaki kwetu. Ingekuwa ni mtu wa kawaida ameiba kuku ama ameiba kitu, na sisi kama Wakenya tunamuona mtu yule amepatikana katika act ya kuiba, tuna jukumu kama Wakenya kumshika mtu yule na kumpeleka katika police station, na ndio hiyo inaitwa to evoke citizen arrest. Na hii kesi ya Masengeli is clear impunity, and we want to be very clear, Masengeli is not above the law. The people that have appointed him are not above the law. We the people, kama siku 7 zimepita na haja comply na haja pelekwa prison, we will occupy his office to ensure that he is arrested. We will just march to the office. We will look for him wherever he is. And when we see him, we will arrest him, present him to court. We have the powers. No one has the powers over the people. We have constitutional powers, we have legal powers, and we have human resource powers. Kwa hivyo hata tukimbia, he will not hide. We will get him.